dak wakale difficult time. Katieke weche mag siasa. Daer mana wacho ni our chair Siklia party kaka Siklia na kedo tek kindana no ko okedo matek gi our party leader Dr. Burudinga. Makman gi madaer wacho ni kik wabed leaders mago agogi gi ahinya. Wabed leaders moero accommodate ji kendo wakelo joge wa together gi dialogue ema biro konyo wa. Kwa agogwa ma joge wa moko ringo to kwa bibedo gi ngufu kako gata. Daer wacho ne gavana na katieko. Katieko koro. Katieko kabisa. Daer ga wacho ne gavana na. Ni embo tem lobby no kaka gavana mawanga lobby. Nicha neno kakuro nyamita kune ni some gik misatimo. Ero kama na inya. Goni ero kama na inya kumbiro eto wako kinyi makaunya kwa mgajuang. Kata kama ano warite wane anani lwenya mano mare rana gipenya Amerika dito. Bro bidoka kilomidhiero market code mane. Paninya kagisani nengo mar mauta mano mar taya petrol gi diesel. Pani dwol mar repra jaloko nengo makamano dwe ka dwe chintari kapaga ngwena. Koro wangia nena ni chintari kapaga ngwen dwe manien. Nengo go bro bidoka rengo heyo machal nadi. Yina mar maki gikanyo kawuone